IBC waket wang'iyo gi ni to bende gitiyo e ombuchwa mane wagoyo. Jodak ma Midida e sub-county ma Uriri sani koro dwaro ni mondo oketnegi pi kod gik mamoko e kar thieth manyien mane gavana ma Migori Ochilo Ayacko oyawo Jumapil mokalo. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma keto e ler. Yepo mar od thieth manyien manoger higni 10 mokalo e dispensary ma Midida e sub-county ma Uriri kod gavana ma Migori Jumapil juma mokalo osekelo paro mopogore opogore. Paro mopogore opogore mowuok kuom oganda gi biro bang' yawo od thiethni kapok oketi gige thieth moro amora iye. Moko kuom jodak ma Midida ma opoyo ten kaunti ma Migori kuom giko yawo od thiethni manoger higni 10 mokalo waneno ni gigeno ni od thiethni ka oyaw to bedo mano magi chako od thieth sechego. Kata kamano nyaka sano yawe ka gige chiwo thieth moro amora pok oketi e iye. Ai mana ni koro mondo mi chak tich koro okelnwa gima nyiso no yawe machalo daktari omedi otendini jatuo mojony obiro to onwang'o kama oninde to gi thieth moro moko ni en daktari achiel dhako nyuol kocha jagonore ni kucho jatuo moro ni ku koro dhi inge nikech ng'ato achiel sama odil kachiel to moko ka hinyore omedwa yedhe to koro ma hinya sama nyalo biro to yath pod onge chikini duogi to yathno kama dhi ibe onge seche go bituo. Osiptal ni osekonyowa ahinya to kawuono ma koro yawno osiptal maduong' ni wasebedo go osiptal matin ma kata ka ja malaria obiro janyuol obiro kaka inyalo kony kende onge seche moko ng'ato idwa pim to privacy bedo maonge. Koro wagoyo erokamano maduong' ahinya ne Dr. Ochilo Ayacko kuom yawonwa osiptal ni. Osiptal ni nyaka ne gero osetieko higni madhi 10 kapok noyawe. Fact king'iyo facility manyocha watiye no ditch and due to range of the services we offer we have been risking a lot. Nikech kanyo nitiere tuo man gi TB, nitiere nyithindo ma under 5s, nitiere every sort of diseases we handle under small partitions because we did not have enough space. Jodak ma Midida wach ni ok degi ni od thiethni koro bed mano mabende koro bed maonge gimitime iye bang' koseyawe kod gavana ma Migori. Oyawe nono kamano koro ne wakwayo daktari ni kaka oyawonwa odni onge equipment moro amora manie odni wakwayo ni koyie to mondo okelnwa equipments ma inyalo kony godo jotuo nikech koyawe nono kama to pod odhi chalo mana hall migoyo opira. Gavana ma Migori e kinde yepo mar od thieth ne owacho ni tend kaunti ma Migori dhi tero gige thieth e od thiethni mondo chak tich malong'o. Jodak ma Midida wacho ni dispensary ma Midida sub-county ma Uriri bende osebedo ka onge kod sitima ka achiel kod pi gino mosekelo pek e chulo wechego mag thieth. Wakwano medo daktari manyalo lose manyalo konyo joma biro manindo kama kata tuo ng'ato gotieno to kibiro tiro daktari man kama odak ka tuo biro kibiro yude weekend. Mar ariyo daktari bende wan godo achiel weekends ok obed kaendi nikech ma en dispensary kwayowa kaka CHPs ni mondo koseyawnwa osiptandni kama to mondo oternwa e level machielo. Achiel an ma miyo nyithindo chanjo, ng'at achiel an matimo observation mar any jatuo mobiro for any sort of problem. Ka nitiere CCC jotuo makawo yath, it is only me. So we are requesting the county government of Migori under the leadership of Dr. Ochilo Ayacko omednwa staffs kata technical staffs at least 2. Jatend migawo mathieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wani gige thieth mande nitiere od thieth machon mar dispensary ma Midida ema gidhi daro kendo gitero e od thieth manyienni ka moko bende gidhi medo kaka ten kaunti ma Migori. Ka otende kod onge mar sitima dispensary ma Midida jatend migawo ni mathieth e kaunti ma Migori wacho ni gisebedo kod pek e yudo sitima nikech rem ma jobun ma uri mak nyamita monego chwal chenrogo mag sitima. Opondi wacho ni gintie kod kuonde thieth buora maonge sitima e sub-county ma Uriri nikech jobura makono monego bed ni ema koro timo tich mar keyo sitima oserem e chwalo sitima e gwenge mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonjre mawuok e kaunti ma Machakos oyudo puonj mong'ith kokalo kuom jolony e weche mag sayans